timo fuambo bende courses market kod magi bende osebedo revised kaluwore kod omenda mopogore opogore ma bende gibiro godo. Kanene kaka aneno ni en richo nikech kata kowuok chon Sharon nyithindo ne bedega moko dwa timo daktari, moko dwa bedo jofuambo, moro dwa bedo japuonj, maybe at higher level nikech mag TTC chon ne pok obedo ga under KUCCPS, you get. To iyudo ka help ne chiwo pesa, janyuol bende ne chiwo support. Koro still nyithindo gi pod nyala somo irrespective of kama iwuoke. To ng'eny ne nyithindo makawo ga help gin ga nyithindo mawuok e miye ma nigi yuto matin. To gigi pod ne timore. To koro ing'eni sani koseket ni KUCCPS ema yiero ni course. Tiyudo ka samoro ni qualify lakini KUCCPS ok oketi kama onego bedni ibeti according to qualifications gika. Koro iyudo ka mae gi pacha en thiro oganda, en thiro kata mana jok madine obedo gi nyalo kod obuongo mar bedo no nyalo timo course kata mana mar engineering noiro. Ing'eni koro otuone nafas cha. Koro ok en gima ber ma kaka janyuol daher kendo dakwani mondo gik moko ntiere ma watimo gatima samoro kaka sirikal to onego bedni ng'iyo gi matut ma jonyuol onego bedni kawo gima very serious. Maka nitiere forum ma jonyuol nyalo wuoye erokamano to waduoko pile ni media. Nitiere skunde forum ma bende miyo ga jonyuol mar mondo miyo losi achiedh nade ma samoro bende gikadhe. Ing'eyo sirikal riek. Ging'eyo ni jonyuol samoro gibuoyo to gibiwuoyo nitiere gima iluongo ni collective bargaining. Uwuoyo uwuoyo e kanyakla. Mano ing'eni bedo ga gi pek moloyo ka koro ng'ato ka ng'ato uwuoyo mana kendu. Skunde bende thoth Kenya ng'ato wuoyo Mombasa ng'ato koro ok obi e yo moro mapek nikech representatives bende samoro telo kelo gik mang'eny. Yudo ka representative en bende osenyise gimalo kuchocho ni koro nyaka odhi mana e yorni. Koro weche mag mibadhi chocho weche mang'eny sana ma ok ang'eyo ni